Tabora working group ndigino mosebedo kanyo kuluwo achiel kachiel kaka nyithindo bedo e skul kaka nyithindo beni somo chenro mopogore opogore kalore kod report mano ogol wacho ni learning assessment report mano ogol kata kod usawa agenda mana dwe mar 2 higani. Gima yangore sani en nyithindo mathoth we sikul to giwe sikul nikech moko olgi sikul moko bende wacho ni onge fee mano ma onego beni keto gi sikul karka warango kata gwengo gik ma kamagi timore kendo osebedo gi twak kinde mokalo kowacho ni giweyo kendo jonyuol gi nyoro mana piko to gidonjo ndara kendo mana gima gichako timo nyaka sani chal mar somo kaluwo en kanye kuom ranyisi kata kinyalo rango kalure kod jopuonjre ma bende isebedo ka ineno kata kalo kuomi. Erokamano Cleophas, mokwongo wach mar somo ni eki onego beni wakawe wakete wakete uzito, wakete obedo motegno kata gima muhimu zaidi. Nikech king'iyo pinywa duto mar joluo, ka ok en somo to en ang'o? Mano e gima onego wachak penjore. Ka ok en somo to en ang'o? To king'iyo bende historia wa, ing'iyo ka kuonde ma bende ni somo nosegurie motegno. Iyudo ka kuondego konyruok osebedie. Mar ariyo iseyudo ka kuonde ma bende kodi jotelo mane nitiere kawacho ni kuonde mane okete somo motegno ahinya ng'eny yawa pane mana joma tindo ma kawuone ma ok nyal fwenye but nitiere chief moro mane iluongo n'Odera Kano. Chief no nika macha mar game dong nokoni kopo noyuda ni okitero nyathi sikul boka ok akoni mondo mikuro chwar jonyuol sani badaro koni ni chon chal ka gima nitiere gima nomiyo wakawo somo waketo motegno to kuonde mane oketie somo motegno ineno ka somo emoloko miere emoloko gwenge emoloko gik mang'eny kamano. Gimoduogo timore ni sani yawa mang'eny kata kigolo example Cleo mar jonyuol uso lo kata timang'o kata ng'iewo apiko ni mondo mi nyathi odhi genda